Moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa owuok tung' mosuo kod ker mar Luo Odungi Randa kuom buogo mar kuong'o jogo mabiro balo gi paro mar dwaro ni onagi duto osir lwedo sirikand William Ruto. Giwacho ni mano nyiso ni ker mar Luo otenore nyakonchiel weche mag siasa ma pacho ka, kendo koro gidwane kaber to jaduong' Odungi Randa okwa joluo ng'uono ma kawo kamano to ogwe tawe komno. Joja oko nigi ler mathoth kowuok Mombasa. Opogore ne onyiedhore kaunti ma Mombasa bang' ker mar Luo jaduong' Odungi Randa buono mar kuong'o nagi duto mabiro dhi ataro gi paro mar dwaro ni gisir sirkand William Ruto, lek mokoni ne owe gi mosenindo Raila Odinga. Kapo nono ni mae kako Odungi Randa wuoyo ni mae jatend Luo, taneno ka Luo osegore piny. Luo ni gachiedh nade malich ma kaka dhano chiemo onge, maisha obedo matek, ma to Odungi Randa ok nyal wuoyo. Onyalo mana wuoyo ni dwoko Ruto, onyalo mana wuoyo ni dwoko Sifuna, onyalo mana wuoyo ni Wangadok. Generation mantiere no ok nyal chuno gi gimidwaro jaduong'. Nomi Luo Council of Elders ni mondo irit oganda, to nokomi ni mondo ibed a political tool mari man office mari idwa go siasa. Ni chuno wan go gocho mana Ruto. Raila Odinga ne kane nitie ka, Raila Odinga bende osechung' mo obedo president. Nopok waneno any council rules of elders manuchung mowacho ni ji nyaka goch ne Raila makoko gocho ne tikuongogi. Komno ok en mar political issues, political statement. Instead, komno en a symbol of unity mar Luos. En a symbol of unity in the sense ni ikawo ng'ani tikelo tiluongo tikod yawa ang'o mularo wabed piny kaka oganda. En wach makoro moko kuom rowere koni medo mana bagogi to chutho kaluwore gi pogruok mamedo nyiedhore e kind jotend oganda Luo. Jaduong' kata kowuoyo siasa to ukuongo ng'inwa odwa is so important. Waweuru ng'iyo ni wang'ni wadhi chiemo nikech joma chiemo gi benefit gi familia gi. Ei Luowa wan gi joma somo, tinde certificate gi nindo go ma e wigi. Koro uyuru leaders une mufelo wa piny ka nikech chiemo ni ku ichamo ng'ani bi ywagi ku wan wadong' kwa hang'. To wan generation wani kok wada chako puonjo nyithindwa pok waloso nyithindwa gi wabiro puonjo gi nang'o sani kata puonjo nyathi ne dek nyithindo matindo mabe iluongo ni GNC nyithindo gi be jaduong' dwa siemo achiel kachiel kwayo ni jaduong' ndalo mane isiemo ji gi bat koracham nokalo. Gikoni lek mosenindo Raila Odinga ne en neno ni oganda duto bedo gi ratiro to chutho e weche mag demokrasia. Demokrasi nochakore gi Mwalowa nyaka miwa thuolo mar yiero ng'ama odwaro. Ok nyal chunwa gi ng'ato mok wadwaro. To ok nyal nyiso ni kok miyo ng'ano mbulu to idhi kuong'wa. Democratic space ema gwabwo nyalego no fight for. Ni mondo ng'ato ka ng'ato obed kod thuolo mar join party modwaro, support ng'at modwaro, wacho wach modwaro, so long as ni ok ohinyo ng'ato. Ruto no mess up the country. Nobonge very well. Nino wuondo jopiny ni en nasla to kene nasla ok nyal chunwa kode. Mwen warite 2027 god winning. Asubuhi na mapema one term is enough. Kabende ginyiso luoro margi e wi telo ma kamano. Aneno ka jodongo goluo piny nikech giparo ni joluo onge. Joluo nitie kendo adwaro ni mondo anyis Odungi Randa ni mondo obed ng'ama serious. Pod wan otel ne joma serious. To ka ok en serious to an kaka Rafael Ondiek odienwa kae aikora kawo kom Odungi Randa mondo mi atajogie nikech ayudo ka kom Luo osegore piny. Joluo otelnegi gi jomoluo, joluo otelnegi gi jomodenyo, joluo otelnegi gi joma ohero pesa. To sani koro ok wadwa joma ohero pesa, wadwaro joma nigi guogi. Magi ne giwacho ka bende gijiwo nagi duto e pacho ka mondo mi ohore mos e kindene mag campaign kendo gichiw thuolo ne kweth moro amora wacho pachgi. Koro kik joluo negre because of campaign kata election. Weuru linda mwananchi obi Homa Bay giwach pachgi to gidhi adhiya. Gigi gin mana still project. Bedo ni ne linda mwananchi, joma kelo linda mwananchi kata mafandgi gin mana joka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.